IEBC James Oswago. Jatatije machon mar do Ann Amadi kod mana en jatend duol ma ji oketo e tim dwaro mar katiba Charles Nyachai. Gini kind ji 37 moro kwayo mar dwaro lemo ma jakom duol matayo yore pacho ka IEBC. Kaka jafama marwa Efi Nyakidi lero aput mochung'ne yiero commissioners mag IEBC oyango ni ji 37 noro kwayo ne lemo ma jakom ka ji makwan giromo 1319 noro kwayo mar bedo commissioners. Ei ote margi, aput mochung'ne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC giko noyango kwan jogo manooro kwayo ne thuolo mane gilando ka kwan duto mag jogo mane oro kwayo romo 1356. Kuom mano, ji 37 nooro kwayo madwaro lemo ma jakom mar IEBC ka ji 1319 nooro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duol no. Listino ma ji 37 mamanyo lemo ma jakom IEBC oriwo kodaka director ma chike ma duol mar IEBC Crispin Owiye manyaka sani pod tiyo, Dr. Duncan Ojwang mabende en japuonj mbalariany ma Africa Nazarene e weche mag chike, mane en jatatije mar doho Ann Atieno Amadi, mane en jatatije mar IEBC e kinde mokalo James Oswago, mane en jalup jatatije ma bad migao ma doho Francis Kaikai Kisinja, jakom machon maduol ma ochung'ne jiwo chenro mag keto e tim katiba manyien kata CIC Charles Nyachai e kind mamoko. Kata kamano, wenge koro menyo ni to listino dichope okang' mane ahinya to kaluwore gi nonro mar moko kuom jogo manie iye. Jatatije machon mar IEBC James Oswago masani laro lemono ne oyudore kama tek gi buch mibadhi mane otenore gi yiero mar higa 2013 kama ne oyude gi ketho machiwo rak ma shillings bilion 1.3 ne nyiewo masinde mag yiero e yor mibadhi. Oswago ne oyudi gi ketho kendo ne omi kum gi doho. Ann Amadi bende notiyo kaka jatatije ma doho chakre dwe mar 1 higa 2014 nyaka dwe mar 1 higa 2024. Kata kamano, e higa 2023 notude kaachiel kod wuode gi okinde mokadek e bura manochwale nyim doho kod kambi moro mar piny Dubai ni ne gichulo omenda manyiewo mula magikone ne okochoponegi. Kata kamano, doho ne oyango ni ne onge ranyisi ma tudruok e kinde gi kambino. E ripot mar apudno, kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manoro kwayo ne lemo ma jakom maduol mar IEBC gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti no bende otele kwan jogo manoro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63 kiluwe machiegni gi Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochung'ne chenro no Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek mar chieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol no mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji mage mibiro yier mar dadhogi ne lemogo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.